Masia kama Governor Masia James Orengo kod Mama Aida Odinga man minod Raila Odinga no telo ne chenro mar chiwo yanga gi thieth ne Nyamrerwa ma county Masia. Orengo motelo ne nyasi ne gwenge mag Gurenga opwoyo kenge ma osego gi Nyamrerwa chopo kare lek mar konyo jotuo e kidienje mopogore county no. Ochiwo ranyisi mar Nyamrerwa ma osekonyo mine manyuol kendo reso ngimagi kod sikizingatiwa. Hamjambe wa serikali kuu tuko na timu ya shughulika vilivyo na ukipewa hili jukumu muhimu ambalo mmetunukia. Nyamrerwa oknyal pedo ja-anjawo nikech kuonde mutiego gi jok mutilgo gin jok miluongo kisumo ni venerable, jok ma nyap gi dendgi seche moko be ginyap kata gi paro, to un jok ma miyogi courage, miyogi uwuoyo kodgi tumiyogi jing'o mondo ging'e ni gibende ginyalo konyore e lwetu. Omiyo pod wakedo ahinya kaka nyicha watimo gi ECD teachers nyaka chopie chieng' moro ma koro Nyamrerwa koro gin e tich malong'o ma gin e payroll malong'o, koro wanyalo wacho ka wan gi sunga ne Nyamrerwa tiyo tich kendo wabende wayie gi tich ma gitiyo. Siaya kende e county machulo stipend chande mochopo siling 3,000. Sub county moko chulo 2,000 gi 500. Kwa dhibera ni jatende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga